warito nyaka yierwa kata irito mondo yieri kore ka ilot chandruoge momako joka Kasipul? An awacho ni manyalo timo kaka meka ingeni sama na awacho especially weche these small necessities. Yes. Ne jinyiero to it's a very big issue. Nikech kanyalero matin awinjo ka koro kae everyone nigi mpango maber mar education, kaka wadwa puonjo nyithindwa, kaka wadwa keto negi bursary, kaka wadwa target full scholarship, kaka wan gosiepe madwa konyo watimo magi. But okawinjo ka ng'ato wacho kaka wadwa make sure ni wa target ni gik mwaketo gi everyone chopo no yodgi. Nikech wawacho gi maber ndi, but king'iyo the rate at which wan gi dropouts ng'eny. And kata king'iyo gik ma kelo gigi ne gik ma wacho ka sama wacho wach inawe to ji ne nyiero, but iwinjo ka kata nyathi wiye kuot dhi school nikech olak such things. To koro kochako timo tich matin mondo mi embe ochalre ni gimbe gin the same level gi nyithindo moko manie school. To ma once no sechako mulo pesa matin ding'eni koro wach sombe ni odhi neno ka koro okochuno. Koro wan malo ka wadich ni waloso basari to koro nyithindo monego bed ni wamiyo basari gi to wawe lal gi pinka. Koro gi na wacho point no to naneno ka ji okawe serious, but it is a very serious point. Nyaka wakwong walos foundation koka wach mamalo gi. En mana ni time matin kendo ne waseywa kaka jochung ni manifestos to dwa chalre te nikech shida to en common Kasipul kachacha. Ado mana ng'adi matin manifestos mag te chalre king'iyo ng'ato ka ng'ato wacho ndara to ang'o mono winjoru kaka joka ng'ato winjo mumbo ute ingeni dir ng'ata chiel ang'eni ma demokrasia man demokrasia to kendo na adwa duoke ni demokrasia kata multipartyism mane ji fight for oyienwa ng'ato ka ng'ato express interest to yembe oko wacho ni ingeni koro kizungumkuti bedo ni ere ng'ama wadhi tero no nikech kata gima watimo sani en ni watemo ng'iyo ni ng'ama dhi lidwa. Koro kopogore en mana ni nyaka yier ng'ata chiel. Kendo na winjo ka ng'ato bene penjo ni ang'o ma wanya wacho mopogre gi ma ne the late timo. Mano be duokre gi penjo no ni otemo wacho ni ntie kaka onego nikech wane mo targetwa to hapa ni kaka jochungte no onego penjite ni out of wan jochung apargi ang'oma everyone wacho mopogre gi mane the late owacho ni kecho kapar ni allow me just to say this nika would the late nika nikoro embe otimo mana the exact same thing. Embe en a person on his own ma embe en gigigege penjo moro kamano penje ne jiteka kotiende uyano wilmo ka penji wach mar PWDs joma nigi ng'ol ere kaka tendi dwa ng'eyo ni okonyo jo mantie gi ng'ol mabede gin jogo kura Kasipul kapok abiro ir Collins kamano na selu agenda na kapande na sewa tika bisa Sako wadwa keto madeng'io special interest. Jok manigi ng'ol. Erokamano nya. Mwalimu joma nigi ng'ol ne nitie penjo mane japenjo moro ka openjo. Yes. Mano na ing'eni ok ne wawacho agenda te. To agenda moro man go en inclusivity and participatory leadership. Koro inclusivity kae ema waketemo keto miyo everyone fair chance wa include everyone. Inclusivity ka gi participatory leadership. Erokamano. Ting mane ma mjumbe bedo go ya agulu mar CDF? No penjo kindly. What role will the MP play in the administration and management of NGCDF funds? Idok machielo.